ma wantiego ni en sirkal ma marwa. Mana kaka kizungu wacho ni nothing for us without us. Mae sirkal ma marwa. King'iyo sani Kisumo wantie gi miluongo ni Hafco kama jolweny oyawe nitie supermarket to nitiere petrol station ma jowa moko samoro nyalo ringo madhi ol mafuta magiyudo ka gichulo less than 20 shillings a litre. Dongruok madhi biro en dongruok maber ahinya nikech ei nam sani nitiere idwa nokunye Kisumo kacha nikech otany. Sami kunye cha tich ibedo mang'eny kabisa. Kendo en project maduong' kabisa ma involve both the Kenya government, Uganda government, Tanzania government, joma tiyo gi nam. Koro dongruok madhi biro, wuon piny dhi biro mathoth e piny luo, not only Kisumu. Nikech kaka wang'e sani maber, ing'e ni siasa kitena tatimi nade? Tateni. To oseneno kano wateni adier. Kane piny liel kendo piny nyaliet. To Raila Odinga wuoka moko kunya timore kama. Mochungi wuon piny, mokawo wuon piny odhigo KICC, wuon piny wuoyo gi piny, kano kunya wuoyo gi jopiny before that. Koro magiro wa jodalawa. Waikre uru, kendo wang'e uru, nikech ka finance wan godo, sani ok obiwacho ni pesa delay, nikech ng'atno ma release pesa, mochung'ne pesa, en onagiwa. Wantiere gi energy, wantiere gi petroleum, attorney general, onagi kata sani wadhi bedo gi new PSS manyien, wadhi bedo gi state corporation, head of state corporations, directors mag board manyien. Ochopo sama koro wa embrace sirkal nikech en marwa. Kendo ka wuon piny obiro to warwake uru gi ilo mondo obed kodwa. Ang'e chunya sibedo kode higni 18 sani. Ta korwake kamoro to aneno ga ka chunye bedo kanyo kabisa. To ng'e maber ni kata mana skul mosome en mar Raila Odinga mar ODM nogono. To chako dok dala. Wakauru gini kendo warwakuru gini ma marwa. Erokamano ahinya George Mbuta. Wacha ni ma marwa. Wach mogik Wycliffe